Nok mar jopuonj kod buge mag somo medo nyuolo midhiero ne jopuonjre kod jopuonj e chenro mar somo mar junior sekondar. Pek mar somo hinyo sikunde moko kaka Kangaonditi, kama japuonj achiel puonjo kit somo 13. Judith Omondi lerono mathoth e kinde ma jonyuol kod jotelo ywago kony mapiyo mar reso chenro mar somo mar junior sekondar. Odong' matin ne jumbe adek to nyithindo loro skul kendo dokie rusa bang' tieko tam mokwongo mag kalenda mar somo ma higani. Kata kamano, somo pod ok dhi nyime moko kuom skunde mag junior sekondar mag piny owacho e pacho kae. E sub county ma Nyatike, kaunti ma Migori, walimo skund primar ma Kangaonditi ma bende ni kod junior sekondar. Japuonj achiel okawo ting' mar kit somo 13 ka en kod jopuonjre 45 e klas mar junior sekondar. Jonyuol ywago nok mar jopuonj ka ginyiso luoro ni mae dipo ka orocho somo mag nyithindgi. CBC wan gi nyithindo 58. Japuonj achiel ni koko ka about 1 week ka. Nyocha gibira ka to gibeda puonj malong'o kwane nikech wakia system. Gicha dhi skul machielo ma nyithindo nitie, naza skul mok ma. Ayudo ka 2 weeks osepuonjgi kwan ke. Kama nyithindo wan go 40 e klas, buk misomo en buk achiel. Puonj bose puonjgi dichiel nyaka ne giyaw skul. Mangiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Subject mipuonjo onego bed subject 13. To subject 13 gi inwang'o mani buge mipuonjo go nyithindo gi osemana biro 2. Koro kanyo na kwaye sirikal nigi ne ane ni to mano bende gijengo wa koso gi hinyowa. Moko kuom jonyuol ng'iyo chien ka giwacho ni piny Kenya ne onego dhi nyime kod kit somo mar 844 kaluwore kod midhiero ma obago ikruok mar CBC. Ka CBC otamo sirikal to giwe mok bedo ni waketo nyithindwa to gibedo wasted, ni gibedo kanyo ni gibedo abira ni tek ni gidhi skul to gima timo skul kanyo to onge nikech jopuonj 4. Na kwayo elo jonyuol ni ka sirikal ok nyal somo masani to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi skul kendo som kaka yande gisomo pile. Higani kalenda mar somo ne odokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus e pacho kae, ma bende higa mane piny owacho rwaki klas manyien mar somo mar junior sekondar e lai manyien mar somo mar CBC. Piny owacho ne ondiko jopuonj mar 30,000 mane oke skunde mopogore opogore e pacho kae, ka duol mochung' ne loso lai mar somo KCD bende ne ochako chwalo buge mag somo e skunde mag piny owacho mag junior sekondar. Kata kamano, chenro mag junior sekondar pod digni. Jaod bura Masuna West Junet Mohamed jiwo twak e kind jood bura mar reso somb CBC e kinde ma nyithindo dhi e yweyo. Transition from junior school classes to junior secondary school has been a problem in this country. This is one matter that the leaders, especially Parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school, because if a whole generation is going to be lost for not going to school, it's going to affect this country in a big way. Midhiero makwako moko kuom skunde biro e kinde ma jopuonjre moko e skunde manie bombe kod mago mag jigi wegi to dhi nyime kod somo kaka pile. Judith Omondi, Ramogi TV.